Erokamano ahinya. An Jennifer, Pastor Jennifer, an ja ohala ma e bus park kae. Wach manyalo paro manyalo golo pach, paro manyalo golo e wach financial bill masani ni en ni jotelo oketo maino kuom ngimagi giwegi. Jotelo oketo maino kuom igi giwegi nikech kata kisomo financial bill masani ni, onge kama konyo ja Kenya mapiny. Gin agina weche makonyo joma ni malo. Kata kiwinjo ni idwa ger udi to mana ne sirikal. Koro ja ohala mapiny kaka wan, kata ja kata mama mboga, kata asla mane giwacho ni gidhi konyo, ok wane ka yudo konyruok kata achiel. Mae momiyo an anyalo penjo niya, ka koro sani ema piny chal kama, kata piny tek kodwa kama, to kare ka bill ni okalo to wadhi bedo matek machal nade? E wakwayo sirikal ni gikwong ging'iye jo Kenya mapiny kapok ging'iyore giwegi. Mane kwayona.